Tarik aboro nyakurom Juang dueno marapar higa mar gana ariyo prariyo kod adek en geno mar aniriyo makare kendo odiechiengino mar Jumapil odhi kodi e yo makare rwaki yo makare e chenro ni maratil kabende ng'eyo ni wan gi kidienje ariyo mokwongo waiko ni weche manyien kabende waluwo ni machiegni ahinya liyo jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Nyanza kaka wuono go tache kaunti ma Migori kama bende olimo e kambi sukari mar Sony Sugar ochiwo singo ma bende waiko ni kendo wadhi nyisi gigo mowacho kabende no yore lamo mano yore gi kanisa opogore mano bende wadhi nyisi mag mano timore kanya higa mag siasa kod mago mag dongruok kaka bang'e George Bati ibiro kanyo gi twak mar ratil kama odhi goyo mbaka kanyo gi Wilberforce Otieno ma en jasiasa ma dhi twak e lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance Okinda Ojuka dhi twak e lo Kenya Kwanza gidhi keto piny luo e ratila enyako tenre kod limbe jatend piny Kenya e gwenge go makalu en twak mabiro mana bang' weche manyien to kaka piny nyakor Juang magi e thuond weche. Can he get under 2 hours and 40 seconds? He's crushed the world record, ladies and gentlemen. Amazing finish. Kelvin Kiptum keto record manyien mapok noketi gi jang'wech mora e ng'we kinda mar marathon. So tumekubaliana tutakuwa na mpango mpya ya vile hii kampuni itasimamiwa ambayo itahakikisha ya kwamba wakulima wanapata haki yao. Jatend piny Kenya William Ruto singorucho gope ma ibandho kambi Sony kod bero sekta mar sukari mangima. Mimi ndio niko hapo. Now tell these people, press, I have no apologies. I am unapologetic. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni ok onyal kwayo ng'wono ngang' kuom los ewi wach jopiny bedo gi pok kata shares e sirikal. Riwruok mar Red Cross osechako timo ikruok gi jopiny manyando kod Buda Langi motelo ne koth mar El Nino. Machiegni nyakurom Juang e chenro ni mar ratil wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno malokonwa weche gi odhiambo makawuono. Bethuolo mar miwa pachi lai marote machuo kari adek auchiel no kabende wantiere live e Facebook, YouTube kacha duto warwake pachi odhiambo makawuono. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Kelvin Kiptum mawuoyo rekod mar ng'we kinda bang' ringo kuom seche ariyo gi nyiri 35 e ng'we mag Chicago Marathon. Rekod mar ng'we kinda yande omake gi jang'wech mathiring'eny Eliud Kipchoge e ng'we mag Berlin Marathon mano ringo kuom seche ariyo dakika 1 gi nyiri 9. Almost as he turns the corner here, and it hasn't 300 meters to go now. Let's go. Looking like a boss. Amazing finish by Kelvin Kiptum, setting the world record. 200 meters to go. 200 meters to go for an amazing race. Incredible. It's going to be amazing to see what his second half was. Is he going to break 2 hours and 30 seconds? He is on fire, ladies and gentlemen. He's 100 meters to go. Can he get under 2 hours and 40 seconds? He's crushed the world record, ladies and gentlemen. Amazing finish. Incredible. 2 hours and 35 seconds, I believe. An amazing race by this amazing athlete. Incredible. He is tired. Of course he's tired running that pace. 2 hours and 30 seconds is amazing. 23 years old from Kenya. And there's the world record time. The former 2 hours and 30 seconds, ladies and gentlemen. 2 hours and 30 seconds. It's almost hard to believe. It is faster than 2 minutes and 50 seconds for the marathon. Per K for the marathon, every K for 42K back to back. He ran the first half in 1
Poch gi pak ne kibtum nyakorom gajwang kwa dhimbele koro wadonje mago mag siasa teri nyake kaunti ma Migori. Kama jatend piny Kenya William Ruto singo ni en kod chenro mopie mag fuong'o ngimane oganda jo Kenya. Ruto singo jiwo dongruok mar wedhe mantiere nam lolwe kendo bero kuondego mag rech. Owacho ni sirikal dhi gero wedhe 10 counties ma Kaluo mondo miyo jiw chenro mar pith gi ohand rech. Koloso Migori, Ruto chiwo ranyisi mar gedo mar kar wadhgo magot Kachola e nengo mar shillings milion 100. Bende okoni chenro mar keyo mbolea ne jopur biro dhi nyime mar jiwo tie mar chiemo e thurka. Tulikubaliana ya kwamba pia ni lazima tupange vile tutapunguza gharama ya maisha. Tupunguze gharama ya maisha kwa kusaidia kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Hapa Migori ndio mumetumia magunia 200,000 katika msimu uliopita. Na mimi nataka niwahakikishie the government of Kenya is going to double. Tutawaongezea iwe magunia 400,000 ya mwaka huu ambao inakuja. Kwa sababu njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kuzalisha chakula zaidi. Na njia ya kuzalisha chakula zaidi ni serikali kushikana na wakulima, kusaidiana, sisi tuwapatie, tupunguze gharama ya kilimo, tuwapatie mbegu ya sawasawa, tupunguze gharama ya mbolea, muweze kuzalisha chakula. Pale Kabonyo tumeweka mtambo mkubwa ya karibu shilingi bilioni 1 ambaye itatusaidia katika hatchery kuzalisha fingerlings ya samaki milioni 7 kila mwezi, ambayo tutatumia restocking ya Lake Victoria. Tutakuwa tunaweka katika Lake Victoria. Toka podwago manatache kaunti wa Migori wadhi mbele gi ng'iyo ni limbe ma jatend piny Kenya William Ruto kama korodok ne jo siasa mag duond bura mar ODM manoyudre tago malit bang' timo limbe kar jot ma jatend piny Kenya kowacho ni oganda manoyiero jotelogo bende chulo manosuru kendo ok owinjo kumgi kuom tiyo gi piny owacho. Ruto ne wuoyo kaunti ya Migori e kinde limbe mare ma koro dhi mbele gwenge ma Nyanza kama osingo chwalo dongruok Kaluo mana kaka gwenge mamoko e pachuka. Ilimbe mare madhi mbele gwenge ma Nyanza, jatend piny Kenya William Ruto no chopi kar chung'od bura ma Uririe kaunti ma Migori e nyasi mar lamo manokelo kanyakla kanisni bura e kaunti ma Migori. Moko kuom jotelo mag ODM kama oting'o jood bura ma Uririe Mark Nyamita, gavana ma Migori Ochila Yako ne oyure budho. Jatend piny odok ne jo siasa ma Kaluo mosebedo ka timo limbe kar dak ma jatend piny Kenya kowacho ni dongruok ok owinjo keti akwede kosingo tiyo gi jotelo duto manoyier gi jopiny ka ok odewo duond bura manoyier gi go. Mjumbe wenu huyu Mheshimiwa Nyamita amekuja na ndugu zake wengine wengi wakaniuliza tunataka mambo fulani, tunataka mambo fulani, tunataka mambo fulani. Nikamwambia mambo haya yote tutafanya kwa sababu hapa Migori Uriri ni Kenya na wananchi wa hapa wanalipa ushuru, na mimi ndio rais wa taifa la Kenya na nyinyi ndio wananchi wa Kenya. Kwa hivyo serikali hii ni serikali yenu. Ojiwo jodak ma Migori mondo mi oti kanyakla gi piny owacho kowacho ni makende yo ma oganda jo Kenya biro kelo go dongruok kabindi okwayo gi mondo kik giriam joket mwandu gi tulo mathoro wuok kinde siasa. Nimekuja makusudi, deliberate, intentional, kwa sababu mimi nataka kuondoa kasumba ya zamani ya kusemekana ya kwamba kuna watu wanabaguliwa kutoka serikali ya Kenya. Korka kore Gavana ma kaunti ma Migori Ochila Yako osiro mana wach ma governors wetene ma Kaluo osebedo kagolo ni tudruok mare gi limbe ma jatend piny Kenya lorano en kaluwore gi tudruok mar tich e kind sirikal mamalo kod mano mar kaunti. I just want to tell you that the Constitution, as you designed and I designed when we were demonstrating for it, that Constitution envisaged a situation where the president of a nation may be of a different political party like it is today, and the governor of a county is of a different political party as it is today. But these are people's government, and for the sake of implementing the Constitution,
Let us create a culture of working together irrespective of our political parties and our political differences. Ruto singo nyiso kitelo manyien makuro biro neno ngima jo Kenya obedo kama kare ko singo keto menda mar gero kuonde thieth kendo chiwo gi thieth manyamrero machiwo thieth e kor gwenge biro tiyogo. Hatutaki tena tugawanywe kwa misingi ya kabila ama siasa ya kugawanya watu. Tunataka tuungane, tushirikiane ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele pamoja. Limbe Ruto mandala ngwene gwenge manyanza rumo chieng' wuok tich kageno en ni chenro mag dongruok makoro singo e kaluo biro chopo kare. When I came to talk to you and we agreed on a few things to start with and you paid us a visit here, Your Excellency, ukasoma vitu mingi, wengine wakasema yote ni hot air. Your Excellency, when you came, we asked you for a level 3 hospital. I want to report today that you have actually kept your word. That hospital is ongoing as we speak. Korom gajwang jo siasa magdon bura mar ODM modhi nyime gi kwedo limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwenge makaluo. Ik mar won speaker ma Kisumu Elisha Oraro jotelo go mag ODM mako chung margi ni limbe no onge kod mise motegno ni mar chenro mag dongruok ma jatend piny Kenya osidho gin mana mago mathoth gi osebedo kadhi nyime kama moko gin mana singo. Jotelo go bende olose wimbi mar ODM e gwenge makaluo kapod giramo ni ODM ongirore kata obedo ni moko kuomgi to ne koto ewi kaka itao chenro mag ODM. Deputy Governor, we need to clean our house. We need to clean our house in the county assembly because we are all not loyal. We want Jakom, but we are not loyal. Ni masamo jiendo biro gi pesa, pod wadwani walowe. We are not loyal. And as a NEC member, adwa kwayo ni mondo wa clean our house. Today we know out of the discussion here and the address of the members of parliament that there is no budget for Kabonyo Kanyagwal fish plant. In any case, it is only 2.5 billion and $1 billion is already being contributed by the government of Hungary. So if you ask me to assess the development tour of the president in Kisumu County, 0. ODM is competing for political space with other political parties, UDA included. Koro ken gima kare, njatelo mar UDA biro turwaka. Kondre weche mag development. Tumalo ponde ya ponda. Gimo keleka and spreading tentacles mag party mare. Kapod wang'yo mago mag siasa tiri nyake gwenge manandi nyakorom gajwang kama jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okoni onge kod yoga ng'e kata kwayo ng'uono ewi chung mare ne sirikal en kaka kambi mar jok mano osiro lwedo menyo mar ombulu ne sirikand Kenya Kwanza. Rigathi ogolo chung mare motegno ni en adieri ne sirikal nyaka bed kod jok mano obuge lwedo. Gachagua lose kinde nyasi mano bage county manandi kama biro mana ndala riyo kende. Jatend piny Kenya William Ruto kitayanga ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro nywando jo Kenya duto maonge akwede mora mora. Unajua ndio custodian ya shares yenu. Mimi ndio niko hapo. Now tell these people, press, I have no apologies. I am unapologetic to demand and to insist that those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government. I have no apology at all. And if that can bring a problem, so be it. So be it. Jaten migao mararita kue Professor Kithure Kindiki okone jod bura mondo mioi kremar biro puodho kang mar tero bila ma Kenya e piny mar Haiti. Kindiki olerone piny owacho biro luwore gi chik kendo chiwo thuolo ne od bura mar Senate kod od bura mamalo e tayo tijgi. Kindiki bende olero ni sirikal ochaka pedha ne grube moko mag njore masando ganda Lamu kod aluora mage kaka Walter Nyambaga lerono.
E kinde alama ne obagi kanisa mar Ndenderu e kar chung od bura ma Kiambu e kaunti ma Kiambu. Jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki otiyo kod thuolono kendo kone jo od bura to kod mago mag Senate mondo ikre ne twak mar podho okang' mar sirikal e tero obila ma Kenya e keto kwe piny mar Haiti. Mambo ambayo yamependekezwa na Umoja wa Mataifa kuomba Kenya kutuma kikosi cha askari wetu wa polisi ya taifa kuungana na wenzao kutoka sehemu nyingi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Serikali kwanza itahakikisha tumepeleka ombi hilo katika bunge la Kenya kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Wabunge wa mabunge yote mawili. Kindiki okoni en gima nyasi kar riwruok mar pinje odhielo Kenya mar bede kanyakla mar manyo kwe piny mar Haiti e kuma jonjore sande jopiny. Kenya e geto chwalo obila 1,000 e piny mar Haiti ma jonjore osegolo siem mager. Ni heshima kubwa Umoja wa Mataifa kuuliza Kenya kuchangia katika amani ya mataifa mengine, kwa sababu sisi zote tuko nchi tofauti, lakini sisi ni wanadamu, tuko na dunia moja ya kuishi. Na hii sio mara ya kwanza nchi ya Kenya kuchangia katika amani ya mataifa ya kigeni. Kenya contributed significantly to the bringing of peace during the transition in Namibia. Kenya participated in the UN peacekeeping mission in Sierra Leone. In Liberia, Kenya also participated. In Somalia, the same. Jatend migawo mar arita kwe bende olanda yanga ni sirikal ochaka pedha mar majo jonjore mwaka 17 e gwenge mag Lamu kod Isiolo kanyakla kod alwora mage. Uhalifu ambao unaendelea pale Lamu ni uhalifu ambaye lazima serikali itumie rasilimali zote zilizomo kukomesha mara moja. Tutaweka katika gazeti orodha ya washukiwa wakuu wa ugaidi ambao uchunguzi wetu umeonyesha wao ndio wapangaji wakuu wa mauaji ya wananchi pale Lamu. Osiemo jodak machiwo puonj moko magalagala manyalo nyisa kwede to kod pogo gande yor dhoudi. Kuna wakora ambao wanajificha katika maneno ya utamaduni kuumiza wananchi na kueneza itikadi potovu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Report mar Walter Nyambaga nyakorom gajwang tero wa yo mokonge chendo ni marati la nyisi kachani wago kodi mbaka entula bende koro wakawa yo ka en kanyode ka par kwa dauchiel bang sa chela midhiambo e chendo ni marati kapo kwa yue omnano kanyo ka Pastor Collins Odindo wacho kanyo ni osedinyo chendo marati kendo mora nyaka kajo oganda makaluo onyiso nyadhi margi karwako Bwana Ruto to wacho ni onge ayany onge koko mano wacho ni en nyadhi engadhu mamalo. Neno bende ka Pastor Mondi Otiche margi monyore wacho kanyo ni en kodwa chendo gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro mar kanisa gi Olo Oyanga gi Lilian Ogesa giduto ikete mana kera Ramogi TV. Stephen Otiwa mwalimu bora kantie Sindo Suba wacho ni en bendo sa check-in kaka pile gin kanyo gi Steve Otiwa nyare Lovelyn Feiza Blessings Otiwa kod Trevor Otiwa giduto gikete mana kanya koronga jwang. Faith Mzomo kantie gwenge mama Lindi wacho kanyo ni congratulations to jok movunjo records kato wacho ni sofa igane gi madwa wach maber en mana wach mar vunjo records. So wacho ni mano gima nyalo more nyaka ne higane chakre nyakorom gajwang. Neno bende ote mar Albert Gwea kantie nam chumbi changamwe wacho kanyo ido makare ratil chopo negi eyo makare. Jamta woda wasiboda wacho kanyo ni en bende wasiboda kanyo gido Ramogi TV eyo makare. Frederico Uma kan katagabu mano goli minadundo wacho ni en bende entiere kodwa kata kamano wacho ni gima wacho ni gin kanyo gi oro otere mag mos ne jiduto te mawinjo Ramogi TV en gi listi kanyo marabura hinya mano mar mos kata kamano nyakorom gajwang na kwayo pachi kachi nyisa ni inti parango kotendo gi limita ten piny Kenya William Ruto to gi weche manyien mamoko. Ruth nyathi ochieng tiere kod wach kacha wacho ni owuoro kaka singo mose mijo piny ngeny to mose chopo kare to wacho ni onge miriambo milimili edho jotendwa kabisa kata wacho kanyo ni intiere umoja ni Ramogi TV yo makare. Rose
Rosina kanti Lebanon wachono sa check-in. Felix Gono kanti Kayole South wachono winjo wa mabera hinya Alantindi mano wood kanya Daniel Kinyi kanti Rembita wachoka nyoni en Ramogi chopone yo makare chula Rusinga jokana genkano gimama Gimeri Tindi kanti Nyal Kinyi Kanyada. Haya Woodmin Vayo wachoni Goyo Ramogi TV Lerie no sanguka bende wachoni Mombasa Ramogi TV chope yo makare ka Paul Simirato wachoni Kiptum Oyecho record wachoni but next en Wuda Lego Kabura emabro mucho record makamana kiani manen Wuda Lego mane pokwa nene papole kamano kuom ote mari oyo matin nyakora mgajuang kata kamano medtwa kodo wantiere mbui kacha Ramogi TV Facebook live nyalo keto pachikacha bende ari adeka ucheno namba wa maroto machok bende nyalo go kodwa mpaka oyo matin kwaduogo pontiere kod mathoth e chendo ni ma en ratil. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Undana yiki pia. Unge kuma heli ndiye. Wane mwadhi dare odni sani. Tangomo mi ini duwa ki odni. Tangomo mi duwa dare. Saraba kweri kikitema. Oh, enough. Nunua KPLC tokens, bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Yudo weni kaka skiza timari to di *860*416#. to pareni ya Skiza Ramogi en ojo wer duto te. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587.
Machiegni kendo nyakora mgajiwange chendo ni maratilo wadhi mbele gi weche manyien ka koro wang'yo ikrok motenre kod koth maduong' mano mar El Nino megeto ni bro chwe pachoka. Riwruok mar Kenya Red Cross osechako tiyo machiegni gi jopiny alwora manyando kod Budalangi timo ikrok motel ne El Nino. Kopogre kod siro jopiny dar e kuonde maula ohero kendo tero gi e kuonde ma oting'ore malo. Red Cross puonjo jopiny e wi ranyisi mag koth kendo keto gi akicha. Kaka Jutho Mundi leronwa, jodak manyando koni chakre higa mar 1991 pok giyudo geno kendo anyuola gi osepogore nikech auka mapek mathoro hinyo gwenge ma kamago. Kwer opaw kod bede oket piny kendo tich chakore. E gwenge manyando, riwruok mar Red Cross ochopo mar jiwo jopiny e timo ikruok motelo ne koth mar El Nino. Yaula kod beto dhi nyime kata bed ni jodak maka, to ywak ni kuom higni 30 pi osebedo ka ywerogi, anyuola gi osekere kendo nyithindgi mathoth oseweyo skul, to piny owacho koseloso yo maongirore mar tieko midhiro maggi. It started as early as 1961. It has been with us up to now, because some of our community members, even some of our people were moved to Kibugori, Mohoroni because of floods. A total of 684 households were completely submerged by water, and up to date 350 households are still underwater. E kaunti mabusia Budalangi, bende tich machal kod mae dhi nyime. Ka jodak koni osepuonj gi ranyisi kaka chuoyo kede e pia ora kendo limo bang' sa kirango medruok mar pi, ywak mar ogwal ahinya to mabiro yodala, gin moko kuom gik ma winjo nyisgi ni kinde oromo mar dar. Kujua vile maji inaongeza kupanda, huwa kuna vijiti tunaweka kwa pale mto mahali maji yapo. Baada ya masaa mawili matatu tunafanya monitoring, tutaona kama imepanda juu ama imeshuka. So hasa wakati maji imekuja juu ikiwa karibu kutoka, huwa kuna signs tunaanza kupata. Unapata hali ya mosquito inakuwa mingi usiku, unapata kuna chura zinalia sana usiku, na mlio ikizidi sana, ukiona ikilia sana, ukisikia ikilia sana kutoka mbali kuja karibu na wewe, unajua sasa inafuata maji. Bende jose chako darahinya to maudaki alura maula ohero. Even if the rain comes, we are ready to go where we can stay without getting dangerous, because some people are pregnant. They cannot move in water. But if we are prepared, early preparation, they can just go if the water has not yet come. Red Cross bende okoni e kaunti kaka Isiolo, miere maromo 400 winjo dar kendo dogie kuonde ma uting'ore gi malo. E kodh El Nino ma okalo, lipod riwruok mar pinje United Nations lero ni ma ok tin ne ji 2,000 ne owito ngimagi, kama moko mathoth bende ne odar, jamni kod le mag bungu bende ne oywer kod pi. Okwaji ma odaki kuonde manyakelo masira mondo dar chon, kendo ke gisepi mamol kata bedni podotin, pekne nyalo medore mapiyo. Jutho Mundi, RAMOGI TV. Aduoki Migori nyakora mgajuang kama Janon Buge omenda oyango ni chudo mag chenro koting'o wuodhe mapachoka mane jod bura mag kaunti ma Migori odhi e hik omenda 2021 okelo to kaluwore kod onge mag oboke malero kaka chudo go notim. E report mar gi bende Janon Buge okoni rem mar board mar od bura keto mise mongewore kaluwore kod dwach chik ne nyalo kelo rochruok kata mibadhi chudo mag od bura. Jafwambo mara George Bati ntiere kod ler mar wachno. E duoko mar nonro manotim kod Janon Buge omenda kaka od bura mar kaunti ma Migori ne otiyo kod omenda mage hik omenda 2021-2022 oyango ni $1,465,483 manoket ne weche wuoth kod nyiewo mwandu chudo mag ogajore. E omenda go $1,233,186 kod 48 manoket ne wuodhe mapachoka. Janon Buge omenda koni buge mag omenda mag od burano koni ne gitiyo kod $285,037,826 kapenjo en gimomiyo $11,851,778 ne omedore e chudo mag weche wuoth. Janon Buge omenda bende koni $12,000
22,300 ma ikoni ne otigo de chulo joma ne omiyo rak mar tedo e kinde mag nyasi, obok mayango chudo makamago ok ne giyudo. E chudo mag chuk dar e milion 12,610,742 manoketi, janon bugi omenda koni ok ginyal yudo ler e wi milion 7,610,131, kendo ni kata obedo ni ne giyudo ni milion 12,610 ne oti godo, nonro mag obok mayango kaka ne ogolo omenda to nyiso ni milion 8,370,551 ema notigo e yo makare, ma koro nyuolo penjo e wi chudo mar milion 4,240,242. E weche mag chulo osara, lipod janon bugi omenda okoni e milion 404,243,633 manoketi, milion 26,169,121 mane ochul jotich makojolo, ne ochul oko mar lai mar lony moyiedhi ma idendo ni Integrated Personal and Payroll Database IPPD, gino mane nyalo kelo both e riwo kwan kod chwalo chudo ne jotich. Janon bugi omenda bende oluwo ni kata obedo ni od bura mar kaunti ma Migori ne ni kod board mang'iyo tije mag od bura ma idendo ni County Assembly Service Board, ne ogichwalo lipot ma higa ka higa manyiso kaka ne gitiyo kaka kidieny mar 36 kare mokwongo mag chike mag od bura dwaro e pacho ka. Bende ne ogichwoga gulu mar od bura kaka chik dwaro, ka lipotno bende koni komiti mang'ado rieko ne od bura ne ok ochwogi maduto ka oriw nyalo kelo both kaka ne ota chudo kod chenro mamoko mag od bura mar kaunti ma Migori. George Bati, Ramogi TV. Machiegni pau tuke nyakurom gajwang kama tim nyiri mar Rising Starlets olo tim mar Angola gonde 6-0 e alap mano manyayo e tuke mag manyo otiko mar tuke pinje duto mag nyiri e higni ma mantiere buo 20. Valerie Nekesa nolo ne Kenya gol mokwongo e dakika mar 4 kapok omedo mar 2 dakika mar 3 bang'e. Angola no timo lokruok mapiyo kata kamano Rising Starlets no medo gol mar 3 kokalo kuom jatugo Valerie Nekesa. Tim mar Angola no yudo gol mari kapok jotugo dhi yweyo kokalo kuom jatugo Yvonne Julio, kata kamano Kenya no medo gol mar 4 kokalo kuom jatugo Charity Mideo. Bang' jotugo wuok e yweyo, Charity Mideo no medo gol mar 5 na Kenya kapok Faith Naliaka medo gol mogik e dakika mar 80. Kenya biro yore tielo mar 2 e piny mar Angola ka jaloche kind Kenya gi Angola biro rakore gi jaloche kind tim mar Cameroon gi tim mar Botswana. Game yetu imekuwa poa, lakini hajakuwa poa sana venye coach walitarajia, lakini coach tunawatrust sana. Tukienda kwao tunawaletea magoli mengi na tutawapigia touch pia. Tactically they didn't play as good as we prepared. Now I'm confident that she understands the game, but it's good that they gave us the goals. It's good that they gave us the results, and we are confident that when we go to Luanda, we shall also get goals. We shall play better because we have a few days to prepare again, to work on what did not go well, and to make the areas that worked well, to make them better. Gikanya mwatieke chendo mokwongo mar chendo ni maratil mano kidin manwa kelo ni weche manyinya kurom gajwang aneno kanyo Kalorina aoko mar ntimar Kelvin Jaugenya Stoic kachiel gi Shon Nyarseme Barir Nyarugenya gidan kana kum kantie Kisumu giduto gacho gintiere kodwa chendo aino bende kanyo mwalimu Quinta Budi mano kanyo mwalimu maratanga lungo ni nyako nyango wacho ni entiere kodwa chendro ni kendo kete umakare mane chendro ni maratil nyakurom gajwang atieko kara kaka ngano abele ne kilo ni weche manyien kara kama ontiere twak maratil ywadwa ni winj he kowuok e dho Farasu wuon Farasu bedo finya batha karai
Oimore George Bati. Faras nango lum. Koso nango bala. En monyiso gimona. Koro faras ko uno nango bala. Nyakora mogi limbe mar jatend piny Kenya William Ruto gwenge ma Kaluo. Mi oganda bedo gi penjo. To diponi joluo ne okaw thuolo mar rwako jatend piny nikech hera ma gisenyiso. Koso lokruok obedo e gwenge mag Luo. Dibed ni en lokruok e weche mag siasa ne koro chal ka gima Luo bedo mayom ne joma ne gigone gi ombulu e kinde yiero mokalo, koso en mana rweko nikech koro wendo kobiro tiwacho ni kada nyathi ma kite rach inyiso ni koro bidhri wabiro wacho mag jo ot bang'e. Mane wech ma wach go an godo kanya kora mogi gasto bang'e twak mamoko biro luwo e weche manyien kata e twak maro mar ratil bang' weche manyien mokel ni Kolidi Oke. Ai hanno kanyo winje nyakora mgajwang samoro koth nyalo chwe to piny bedo mayom ne wendo. Korang nwang'eni kata en kodh El Nino gidhi keto piny Kenya e ratil nyakora mgajwang. Anyisi kacha ni welo ntiere kario mabende king'iyo gisebede yo makare kama oting'o Wilberforce Otieno madhi huoyo e lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mano en jano nochego mag siasa. Okindo Juka dhigos mbaka kanyo e lo Kenya Kwanza giduto nyakora mgajwang giseikore e yo makare kitao kanyo gi George Bati. Network maratil mabiro mana bang' dakika machuok. Wasebedo kanyo gi Liz Otieno mwasebedo kaloko na weche Gioriti Masani nyinga Lydia Okeyo. Kikidhi mabor network maratil. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Undana yiki pia. Onge kuma heli ndiye. Wane modhi dare odni sani. Tango mami ni duogo ki odni. Tango mami dua dar. Saraba kweri kikitema. Oh, enough. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2 hash and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kwa masonko basi unga ni gani, nyambie ni gani, unga ni gani, kama swara premium. An Bahati neging'ea ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi raha premium.
Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Ramogi nanyisi motelo ni wadhi bedo gi twak mar ng'eyo ni to piny Kenya ratil ka chalo nade. Kawuono wadole wadang'ie ni to e gwenge makaluo, dipo ni gwenge makaluo ochako bedo mayom. Nikech ka wang'iyo sigana mar piny Kenya, nitiere thuolo moko ma ka jotelo moko mag piny, ahinya to samoro mane oganda mago nagi okogo ne ombulu e kinde mag yiero, ne gibedo gi chuny ma luor kata manyap timo limbe gwenge makaluo. Ma kaluwore kod gik manotimore e kinde mokalo, ma samoro ng'etni kata weche mag weyo idea ne nyalo wuok e rombe machal kod magi. Piny oselokore, gik moko bende lokore. Oganda bende neno mathoth kendo gipuonjore mathoth. Dipo ni mae gima osetimore ne oganda luo, momiyo samoro kawuono ni ne waneno ka weche yom kendo kata ng'at mong'ur kata kamoro miwinjo ka ng'ato dhi odine wach moro kata odire weche moko onge, gik moko pie. Koso jatelo piny masani mosesomo mong'eyo gima ni chuny oganda luo, ma konyisgi kata kowachnegi to gibedo mamor. Ramogi, singo ma oketi timo e tich. Wan ka kod yawuot luo ariyo, an koda Wilberforce Otieno kaachiel koda Kinda Ojuka. Giduto gin ka mondo giwane kodwa mbaka ginyiso ni to gin giwegi ma wach ma waneno. Nitiere weche moko bende mosetimore mosese sirikal. Ahinya kotende kod tungni mancha nomuke gwenge mag Sondu kocha kod weche mamoko bende sirikal osese. Jomoko bende wacho ni sirikal ni dwa singe mang'eny ahinya. Ok isinge kata riyo moko to neko tim achiel. Koso en mana wacha. Magi gin gik modani wawuoye kawuono godhiambo nyaka Ramogi kinde ma jatend piny olimo lopo nagi, piny onagi kendo wuoth e alwora mar gwenge monagi nitie. Onagi bende wacho ni dipo ka samoro wakwanye ber e sirikal, to moko bende wacho ni nga berno inyalo mana chamo gi iti. To ok onya chopo ni e mesa mapok oloko ngimani. Okinda machiegni. Karibu sana George. Erokamano. You look good bro. Thank you. Karibu sana. Aya, wane twak. Wilberforce machiegni. But mokwongo awacho weche ariyo. Namba achiel, agoyo ne jo North Kanyamkago erokamano kuom rwako ker mar Kenya gi nyasi mapok odwaro nwang'. Ing'en jaluo en ng'ama odimbore, ng'ama ore to chiko ite. Rach jaluo en kiwuonde, to kinyisi adieri to chikore. Koro ker kawuono tieko limbe gi thurwa. Jatend piny Kenya, yes. Ker odhi dala kendo awinjo norwake gi nyasi. Jaluo pok noriembo wendo. Koro wadwa chiko itwa ni to tumetega. Ena tuta nyaka chieng' mane. Nikech kana chiko ita wanawinje moos. Tumepanga, tutafanya, hii tutakuwa, koro tutaneni, igato sedhi chako ike mar ariyo. Mane kama koro, pinyi yuak ni to tutani, onyaka karang'o. Okinda. Yes. Osiepna tuta miluongo ni Wilberforce Otieno ni owuondo jopiny, but ing'eni sirikal en piny, sirikal en ji. Ker mar abich Dr. William Samoei Ruto en mana captain kata CEO mar piny. To sirikal unyalo donjo kokalo kuom chama kata unyalo donjo kuom direct. Onjalo wuod got ni owacho ni koko nyakalo kuom chama takelo nu sirikal pacho. Obiro dala kaluo piny Ramogi Jwang'. Odhi Ugenya kod Orengo James. Orengo Jimmy mawuod Nyamayanga oluongi ni Mutukufu Rais. Omora kabisa. Owe tinga kadhungo iro kanyo Ugenya katinga gero ndara. Ochako dhi Ugenya kanyo, ochako yo hospital, 4 level hospital, oweyo.
oduogo Kisumo, oweko yao kambi maduong' kabisa mibiro lose kaka jipuonjore e weche mag rech. Ochako dhi Magunga. Apani winja kabisa Jojo. Oweyo tinga ka dhingo iro kanyo kochako tich. Mano Magunga pacho, Subaland. Obiro koro gi Wilberforce Otieno, mosiepna mobedo buta kane. Oweyo ka tinga payo ndara kabisa moba Nyakuriri. Ochako dhi jirandwa ma Kuriagi. Oweyo weche mag affordable housing. Kadhi mbele. Jojo ng'ani, eto rache ni kure. To sirikal ni kato kwa donje. To nitie oganda modhuro madonje sirikal ni. To gin to ginyalo donje. Ang'o mono wadonje. To sirikal kata do bed marwane mwaloso. To kata oganda moko idhiro donje. Nyaka koro wane sirikal kaka gima wachiegni go. One mission mane wan go okego ne ma wunyalego. Mino buru kodinga. Nwada loso sirikal. To Nyasaye nokonyo wayudo njalo wuod gotni. Onjalo nyoselimowa mokalo ding'wen. E piny Luo kong'eyo ni Jaluo en ng'ama jaratiro. Kendo ng'eno oganda Luo, oganda Ramogi Ajwang' ok nyagero piny ni ka gionge sirikal. Adwa ng'isi historia moro chien kanyo. Maran Wilberforce Otieno manyathiwa ni bowinji. Sirikal mokwongo wadonje nolos gi Jaramogi Oginga Odinga gi Jomo Kenyatta. Igni 1960. Kani ng'iyo level mar jowa e sirikal in terms of employment ne wanatamo 17 kuom 100 e Kenya mzima. From 17% waduok nyaka tamalo 5. Nyiso ni koth gowa kamoro. Ing'e ni nundhwe mar Ramogi Ajwang' tiyogo kawuok gi joge. Nyaka koro wawuok ogandawa. Tadwa ng'isi gimoro. Igni machon ne wazungo wewa. To nindo ka ne nitie jomosomo maber. Ne wan gi engineers, wan gi doctors. Ing'e gimigi ne timore kamano. Nikech ne wakolaborate gi sirikal. Ng'ama goyo sirikal imayo mwande lwete. Man anywhere in third world country as Africa. Koro nyaka walunga ng'ato ni mtukufu rais. Orengo jim manyatieng orengo jim. Mane gima nyaka watimo kinde. Orengo wacho siya ni mtukufu rais. Orengo jim mawunya mayanga. Thuolo ngegoke. Nyien oyier gi jopiny. Oyombo kego ne ikura 200,000. Onengo sama koro waburo go piny mwawuoyo kaka joka ng'ato. To waburo wuoyo. Sani siasa okwachi. To waburo ng'eyo ni ang'o miyo 150,000 mano nus milion gi wiye nohogo kura e piny Luo ni okego ne. Onego wawach wechego. To waburo discuss. Okay. Wilberforce, okina wacho ni okwano kuonde ma jatend piny owuothe. Kendo wacho ni jatend piny nyaka gi kama owuoye sani. En oneno ka limbe ne Kaluo kelo lokruok maduong' ahinya. Ini biro gi wach ma tutatenga tutafanya ang'o matimore? Iparo ni diponi jatend piny osefwenyo gima Jaluo dwaro. Nikech wacho ni okinda wacho ni ong'e ni Jaluo ng'ama jaratiro koro gik moko itimo. Korie, ang'o matimore? George, ing'en rach jo UDA, jo Kenya Kwanza gi. Gina psychophants. So gibiro gi template adi. En template mar miriambo chakre nyandwat nyaka milambo. Number 1, katiba mar Kenya ma 2010 oyiene county government gi national government tich adi. Maka Ruto dhi piny Luo odhi tich mane jo Kenya ndikene. Ka obedo Nairobi okodhi kuonde go tiyo kare no ondikene tich ne nang'o. Katiba provision 189 wacho ni nitiere governmental manyaka policies nyaka bed implemented, administrative. Koro ka Ruto odhi Ugenya, odhi Uriri Thurwa, odhi Kuria, ok odhi e siasa. Ing'eni jo UDA gi shida magin go ni ka rais owuok Nairobi odhi tiyo kama owinjo odhi otiye. To gikawe gikete siasa ni koro ing'en ma UDA nyaka idonje UDA eka mondo itimri nade. Omi maendeleo. Template magin go na marach. Number 2, bwana ma ineno Gura wendo ni. Ong'ama riek ndi to kobire Ramogi. To rieko ne cha akiano owe kure to biro wuondo jopiny. Ondiki katiba omiyo maler ni government mar national nyaka tigi government mar county. Koro kaka wuono Ruto odhi oyani mano West Kanyamkago. Health nyaka bed provided ne jopiny. To partnership mar county government
Dr. Chilo golo 200 million, National golo 200 million. Igero go gicha winjo ka my local MP Bwana Nyamita wacho ni kwayo ni koro jopinyo ora nyene en representative mar jopiny. Jopinyo ora ni mondo gigole level 3 ni ikete level 4. Mane mo mineno kata mana governor ma Migori ni kacha. Koro ng'en jo UDA gi shida magin go. Gikia pogo siasa gi dongruok. Wan wang'e pogo dongruok gi siasa mane momiyo ODM brigade ni neno ka Jimmy ni ogwuok Siaya Ruto ko biro Kisumu Nyong'o ni Kisumu Nyawang'aya ni Homa Bay kawuono gitieke gi Migori. Ok en siasa. Katiba chuno Ruto ni nyaka tim mano. Makoko timo okunjo beni luonge mane temo wachino okunjo beni ng'ato pake kata wacho ni mane tije mondike gi jopiny no ti koko tiyo dhi tiyo mane ma ng'ato mobiro wuondo akani o ing'e paro nade Wilberforce kopo ni oganda obedo gele bende wendo nyalo bire ot na chako ka nyisi ni jaluo ok en ng'ama gele jaluo rach kikinye ochalo gine ondiek makoth ogoyo inyalo wenen paka to kituma iwe ni mane rach jaluo to sama jaluo bera piny makoro inyise ni katiba ne ukalo katiba ni wacho ni government maduong' gi mar county nyaka tipa moja koro ker chande mar national ing'en waonge ker moro en achiel biro timo administrative biro loso policies biro kelo gigi kaka katiba wacho jaluo ok nyal go koko jaluo en gele mana sama koro UDA gi ing'en nyaka nyachak neno ka rais odhi Siaya nyaka Migori kawuono jomoko manyocha pipni ni wajo UDA ka kata forum ka ok giyude kata mathuolo ma ginyalo address ko okay osepna George iwuoyo ami thuolo ipenjo nyeni penjo mayom takia kaka penjo ni tame duoko ipenje ni to biro rais onjele wuon gotni thurwa ere kaka ben golemo ipenje jopiny nyikwara muga jwang winji okay duokane adwa ng'isi ni George Uganda nyikwara muga jwang ong'ere gi lupo governor ma Siaya kata ma Homa Bay kata ma Migori onge capacity mar wuoyo gi president ma Uganda kuom weche mag lek rais owacho ni jothurwa onge yo mwanyalo dhigo mbele ka Lake Victoria ni chalo kama adhi wuoyo gi jawadwa ma Uganda owek thiro Uganda wa kuom yuto mar rech mane siasa ochako wacho ni ka adhi mane gimane Wilberforce mojo ne adhi wuo nikech ma ang'e ong'ama wacho gik madhi mbele ang'e kabisa ochako wacho ni ing'eno ririga wenden gimoro achiel mago sugar zone region owacho ni ogole from level 3 mano hospital to level 4 tagolo 250 million ere kaka mano bedo ni en siasa to gimogolo ma jopinyo neno oweyo tingni kadhungo hiro kanyo kochako Pandara yo mamagunga kocha mano siasa nane dada ng'isi gimoro George an niang' emupuonja nyaka mbalariany niang' odhraw soni dalawa mo wacho ni gimomiyo thurwa ka wabedo kode piny kapok odhi dala mo ng'ise ni soni problem mantie soni ok ni chulo jopur kende soni en kambi manyalo loso gik modhuro onyalo loso kata mana peremende onyalo loso kata mana fruits onyalo loso kata mbolea gimoro migolo miketo e puodho cha mano waduoko ng'eyo koro kwa bedo piny wang'iane ere kaka wanyalo create long term solution kwa weyo short term ke kichulo jopur next time pur biro bedo gi gowi mano en siasa ada ng'isi ni owadwa Wilberforce Otieno intie oganda mosetimo kamano modhi mbele dhie oganda mar jogot Kisii osebedo piny gi rais ka siasa biro gi brogo siasa kidhi e oganda Kenya ka oganda moyieng kabisa to pok oloso serikal lungi jo Meru kidhi Meru gin magi own the businessmen e Kenya montie kan gin jomoko jomwandu nikech ok gigore gi serikal ok wanyal bedo nwagore gi serikal to kuma goruk notiere waonge tada ng'isi Wilberforce Otieno ino wadwa kedi wuoyi maero kabisa thuon nyako ringo chuoyo jodongo no wacho kamano iringo ting'iyo ng'e jojo kiringo matek ting'iyo ng'e inyalo ringo miwir ka jowuodong emomiyo amor go kego ne mawunya koga owach jothurwa tiyo gi ng'ani for the time being wabiro wuoyo kaka oganda koro Wilberforce
Okinda temo fuone kendo temo wacho kaka ong'eye korka kore gi kaka oparo ni piny owacho ni koro riembo piny. Gik mosetimore mowaseneno, jatend piny osebedo kalimbo gwenge mopogore opogore. Ji to ywak ni ngima pod tek kendo ang'o, weche mowacho gin gik mabiro ma samoro biro kawo thuolo malach ahinya. Limbe mare sani kawuono e gwenge ma kaluo, mana kaka na penjo motelo, in iwuon kaka ng'at ma wuok ka, ineno ka gin gik ma nikech waseneno ndalo moko sirikal mokalo nochugo nyaka komiti manotelo kod moko kuom governors mawuok alwora mipidhe niya, to nawaneno ka ripot obiro, gik manoparo ni dhi chier nokuchier mapiyo. Kawuono jatend piny odhi e gwenge mag Awendo, wacho ni nitiere gope moko makoro owit oko. Gina weche ma samoro ng'ato nyalo biro godo e piny mondo mor oganda, koso gin gik madieri nitiere e iye. Ka wang'iyo ka nyaka sirikal mar Kenya Kwanza nendo nyatelo nyaka sani. But number one, ker ma wan go mar Kenya en ng'ama otimo literature. Opango dhoge bith ka gine. Kamoro beti mang'ado ni ang' Sony Sugar miwinjo wacho. No winjo binwa onyiswa ni an nyase right off gowite manyo Sony ni godo. Kendo koro sani aseyawo board ma timo 1, 2, 3 wasetimo. Kaduogo abro nyiso kama wagike. To en mare ni kobiro. Tumepanga hiyo maneno iko sawa sawa. Koro ogik kama koro jopiny nyaka bed mawach ni to ng'ani tumepanga obro tieko karang'o. Namba 2, ing'e shida ma bende ker nigo. Onyalo bedo gi chuny mar konyo gigi kendo timo gigi. To jomoluore kawuono ne gin Uriri, TTI. Tawinjo ka CS ma bende achiel kuom joluo wacho ni wan koro kaka wan ka wabro tiyo kodi, ok wabi wacho wach siasa. Na paro ni kata kaka CS mar jaluo mong'eyo thagruok mar niang' gi kaka jopiny chandore, nowinjo nyise ni magi matung'eno shida magin go joma chalo wuoda wendo ni en adi gin ka gidhi to gigo siasa mar ODM, ok gigo siasa mar jopiny. Lakini gima ng'eyo kama bede ni en ni ng'ama notero ker Uriri with the track record mang'eyo kok jogi okethe man mak nyamita jogi kok okethe tang'eno bro timo follow up ma at least oria mana winjo ko wache ne odwa timo marketing cha ng'acha timo follow up, onyalo timo follow up gi ker magini ger to rachne ka jogi ko duode matin to gigo biro bera story o biro Uriri kata bidi par to onge lokruok mwayudo. Na winjo ko wach gogo a very beautiful idea en ni wadwa loko gogo wagol giche 2 megawatts to 8 mano ng'en kata kama dake koduogo primary kacha nyiso ni kata stima koro dhi bedi to ibro time karang'o George Bat. Mane shida man go gi jogi tutapanga, tumepanga, tumetenga enena tume makata Kiswahili ni kama dena bedo ng'ama ndiko Kiswahili dagolo gini nikech jogi gina gi template adi achiel. Sani koro ker ne dhi kinya en gi cabinet meeting Kisumu. Wonderful. Ing'en is the first time ma ker dhi bedo gi such kind of a meeting. Yes, jatend piny mar Kenya. Perfect. Shida ma entie ni cabinet secretaries ahinya makonyo keto magwa gi felwa jogi makoro nowinjo push mawach ni nyiso joka ni idhi loso ne gi oria market mano North Kanyamkago. To gi push ma ker ok nindi to shida ma ka giduoga Nairobi ka gichako siasa mar ODM miyo gi sleepless night then wacho ODM giketo kando to gidonje dongruok degi ber. Iparo nade Okinda gima Wilberforce wacho ni adieri nitie ni samoro ng'iyo kaka siasa idwa tiek samoro ng'ato geto tieko duond bura mar ODM kata bedo gi mbi moingo duond bura mar ODM e Nyanza nyalo miyo weche mag dongruok gi mi thuolo machien. Adang'isi George owadwa ni odhiera nono tie gik ma jopiny dwa winjo kaka mipenja gi. Nyicha rais odhi Kenya Western Kenya obedo piny mogoyo cabinet meeting kaka mega jopiny makanyo ywak jothurwa waol rais wadwa ni wabed gi airport marwa kok wakalo piny Luo kaka mega district mar Western Kenya kate piny mar Abaluya headquarter no migi airport plus weche mag Mumias
molose ma warabu oselose nikech niche ne court owete arincho dhi e court oselose. In the history of Kenyan politics, my good brother, Onjelo wuon gotni emoketo bura mar cabinet meeting e Nyanza district. Edkuto ma Nyanza district en Kisumo. Nyanza province koponi idwa wacho mano. Yes, macha jaluo ng'en ja Kisuma. Kisumu. Kata Kisuma. Odhi bedo gi muktano mar waziri. Koponi tie issue modhi wuoyo kako ganda. Monyalo gombo ni lwet rais ochopie. Wadhi wacho kanyo. Representatives magwa manyalo wuogi rais gimachaka Prof Nyong'o kata Orengo Jim kata Nyawang'aya kata George Mboga yako wadwa madala. Ere tabu kanyo. In the history of Kenyan politics. And let me tell you, my brother, George, kwa siasa, I don't think ni an jagor mar Green Congress Party of Kenya. Okaja UDA kako wache. Mano ine minyise. Yes, I don't know mano. I don't think in the history of Luo kata record mar Luo, oganda Luo. No ng'ere ni jaluo no ng'ama tiyo matek. Ing'ene jaluo ni pure pamba. Piny Luo kacha. To piny Luo ema ne kata chaka ae kadhi Kisii. To piny Luo ema ne kata dero. Sani kata dero nyadhi dala mok inwang' dero. To kidhi kata area dala kata makod yuriri kacha. E center moaeno. Ni yudo ka the businessmen were natives. Mano chon kabisa. To piny ogik bati magima jaluo nyalo uso kabisa. Nen lo. Piny ogik moganda gwarore gi kokgi. Kendo ti uso nyaka lo. Mane gima jaluo nok nyalo uso. Nyaka dhi Kericho mong'wed chai. Ong'iew go dhiang' gi kwero modhi opur. Nok onyalo uso. Kidhi kata center moae. Maga the points. Kidhi kata center moae. Ibro yudo ka the businessmen jok mon biashara e center u. Nyaru kata Korea kata kuyo agot koni. Jo gotgi. Emon. Eri kosa mwadhe. Money the bottom line. And let me tell you, my brother. King iyo giko piny Luo. Imboka Dimo. Nyaka Wathong'er. Uriri. Migori County. Ang'ama jaluo nyalo golo kanyo. Kabiro Nairobi. Makoko golo. Nyarobi nyalo tho. Koko chiemo. Ok wiro kredi. Kata chiel. Tien nyaka wabed piny. Gi wuon piny. Ineno rais mar piny ne. And CEO, and the de facto Minister of Finance. De facto. Ochalo dhiang' minyiedho. Dhiang' minyiedho, iduoda kanyo gi bala gi bel. Iduoda jojo, tinyietho. Iduoda tinyietho. Tiyudo chak. To bing'en dheno nyalo gweyi mabe chak no pukre. To kumitere onge. To dheri. Kitimo nengo. Koponi ok iduode, mi dolo tiende, mi oego gada. Waoyo ng'ani wagorego. Kwadwaro ang'o? Kom. Nwadwaro piny. Wano kwa gore ngum gi ngum. Nwadwaro piny. Okay. George gimi duodo ka onge. Duod ne wase duoto 2010. Ma wagolo katiba. Katiba nigi line moriere ti kayo mana roko chimuthurwa. Nyaka olu article 189 momiyo gi intergovernmental aspect kakitiyo piny. Gimiduodo ka ing'e shida ma jogi nigo, jogo dhi kar nyiso ker ni katiba wacho kama mae gima koro nyaka tim. Koro ng'en ker to osefwenyo. Ker ong'eyo maler ni nose miya teko. Ing'en chieng' mane watieko yiero to wadhi Supreme Court. To Supreme Court oriembowa. Mano was the end of everything. Gima koro dong' en tich. Jogo keto ker gi siasa 24/7 mok gimi ker yweyo. Mane momiyo koro kero wegi. Okay. Winjo ka jatend piny William Ruto. Ker wawenega kitwa mar oganda Luo. Mane ni wan gi ker mar Luo. Kaka waluonge ni jatend piny. Sama jatend piny odhi to wacho ni aneno ka Raila Amolo Odinga ma pod nigi gopa. Poko gona ombulu, anase gona ombulu. Ma ok siasa kata kung'ie. Okwane ka gini koro se donjo higa mar 2027. Adang'isi ni Jojo Undhwe. Inano nyien miluongo ni Onjelo wuon got ni. Onjelo ni ing'en noringo dhi e kot maloka kocha. To gima no dhi e kot makocha no support wuodo kego ne mawunya koga ng'ama luoro kabisa. Elda Raila Amolo Odinga. Kik waket kinde mano. Yes. Wang'i gima no wacho sani. Ka wadhi mbele. Kimia thuolo taduoko penjo osiepna. Koro kik wadhi e Yes, awinji kabisa.
okego ne apok nogone kura nikech yo mano kenyo ne anyalo gone kura ne 2022 ni mane mosechungi mo nyalo okego ne anyalo gone kura to pok nogo no changia maduong kabisa mo okego ne oluongi ni prime minister no changia tada ngisi gimoro but gimora mora and politics kopono biro kokwayo to jopiny biro decide nonjele wuon gotni kopono okego ne okobede ballot paper samoro okange pache to njele wuon gotni relationship kata kindwa kode chalo nadi kaka oganda bo ngat manyalo bedo trusted to kupon tiere lokruok mokete piny luo to nyalo gone kura onge problem mar gone kura because is a political leader onyalo wuoyo as a politician yes gowi matinga ni godo gi jatend piny onge jatend piny ng'ena nyisi no ng'amotimo literature odhi kamoro to manyo wach moro manyalo moro joma ni kanyo what you want to hear to konyisi the fact en ni samo wacho ni Raila nigi gope en ma en gi gop tinga nogole ko uso gwen dongo luongore ni Anasla motere ODM momie platform mobedo nyaka minister en ma pod en gi gop tinga onge gope koro ko wacho ni oweki kochung mondo samoro supporter Raila Odinga okodwa en nyako chung ngacha ing'e shida ma en go momiyo kata dhie weche mag dongo piny to pod wacho wach siasa en ni jomoluwe joge moketo ka pachgi ni ma gibedo elena siasa 24/7 koro ko wacho ni tinga nigi gope no ng'eyo ni en kawendo to nyaka wach ma joma ni kanyo be nyaka winji kidwaro ng'ama nigi gop ng'ato en ma Raila in fact king'iyo joma wuoyo tete about ODM about Odinga and everybody else jogo ka ok tinga de koro ok gine siasa ka mano gima monda nyisi jatend piny ka nosewuok ka Moi Raila mano kawe mo mentor go mo miyo bedo very strong tingene kanyo tayie kod en a good student japuonj mano puonja primary school kawuono kwa romo go samora bro yude ka bet dende ol kabisa nikech bet ndalo odhi to pod obedo ma japuonjni koro gimoro ni Raila poni gigopa mago gik maonge wakora teka moro ka aparo ni dwa wacho ni no chako gikano no chako gi ODM aparo ni mani dwa wacho no chako donje siasa kayo en jokano YK 92 kata ODM wacho no gine magiloso gokego ne ka giloso mobedo Pentagon yes erokamano ada donje wach moro ka nitie wach moro manyo jiogo e mbaka kama samoro nyalo chando kata ji nyalo wuoye wach mar budho ka sirikal ne ok wuoye weche manyo timore wengi mag Sondu kata bedo nyogi wuoye bang'e to ji wacho ni ne odwa kawo kinde kaka jatelo mar piny kaka piny owacho kaka sirikal ma bende wacho ni okawo muma moting'o ma wacho ni wach kuong'ore gi muma mwating'o ni wabiro rito ngima mar oganda gi mwandugi yes to gik ma kamagi timore yes wanyalo wacho nang'o wanyalo nyiso sirikal in kaka Okindo Ojuka in kaka Wilberforce Otieno in ang'o midwa nyiso sirikal ni mae gima nyaka watim George ng'endo mokwongo atimo mos ne joma nyowito ngima gi Sondu kaluwore gi conflict mar community adwan mondo jothurwa winj weche ariyo number 1 weche mag security ok owinjo wakete siasa iyudo ka kata ji gore Lamu jaluo onge Lamu iyudo ka ji gore kata mana thurgi jatend piny Elgeyo Marakwet koro Masondu ni is not strange en ni Jolango negi joluo negi ginegore koro paro man go en ni ok gibudho in fact government ok obudho mato nyaka yie kodgi ok gitek long en ni ka gimoro timore machalo kaka conflict and war gik machalo kamago nyaka intelligence ti en process en gima ok digola police ni ringudhi Sondu junegore nyaka tim due diligence ming'eni tang'o matimore mamiyo matimore kopo ni man dhi mbele samoro ji chako hinyore gotieno podi irito ni yor ng'ato yor Wilberforce mondo odhi kocha odhi ong'i ni tang'o ma Okinda laro gi jirande korko duog wach donge ma samoro nyalo kelo hinyruok mane momiyo nanyisi ni intelligence nosetim mane momiyo jomotelo ne security e both counties nosemi transfer in fact kama koro jo Kenya Kwanza omesgo
ji aila go ko winjo mi transfer imiye transfer for what ng'ata ila no winjo bed sacked immediately nikech ko nyalo kelo mondo ji ogore mondo ji onegre mondo ji oketh property ji aila go ko winjo bed transferred ma akia ng'ama no o advise PS and the Interior Cabinet Secretary. Itemo wacho ni jomage nikech Wilberforce chal ka okawinyi maber nikech magi gin ogendini mosedak. Gimoro wuok matin e kindgi. Samoro en winyruok moro marach to gimoro timore ma tho wuoge kata remo chwere. Ang'o ma winjo bed ni sirikal timo? En ni orit mondo gino dhi mbele okinda. Ipenjo maber kabisa. Okach bigi ne wacho ni Sondu Bor asere neko. En gimo chako historia malong. Oko chako sirikal mar KK government ni. George, we need to be honest with Kenyan people. Adangisi gima nyalo solve issue ma Sondu. An awuyo kodi kaka wuon Migori waseneno the same. Nente chiro molungo ni Rio Siri kata Kosir. Ene kind Luo gi Kisii. Itiere border mar Sirare border ma kanyo nitie kind Kuria gi Joluo. They want the same problem. The political class ok nyal tieko wachni. Nikech political class onyalo mondo wach ni obe onyawre mondo man go political mileage. Gima nyalo tieko wach ni amor kabisa gi rais ni kecho ng'ama riek opimo piny. Joma nyalo tieko wach ni kaka nosetimore as a victim. En jodongo ikawo jodongo piny jodongo Luo madongo kabisa moseneno gik modhure piny ni. Tikawo jodongo mar Kipsigis ok en Kalenjin en the Kipsigis community to gibedo piny. To giwacho ni tabu ma koth gowago ni wasebedo kwa konyore. Tabu nyalo wagi kanyo. To kian kiew emwalaro kiew nikech ngene kamo inyalunga ni Sondu to jalumo rong'iolo the other side to ja Kipsigis bong'iolo koni ok inya dare gi lope no dhi kocha nyaka gibet kiew to gidak ngwana. Gima nyalo kelo gino komigi an environment mar bedo piny garita kwe maber kabisa mara ise wacho no. Yes. Watiegi kanyo Wilberforce. Wacho ma wadwa wacho ayego. Watiegi. Waluongo jodongo Luo both gi jo Kalenjin mondo luong ji gibed piny gi land conflict community matieko. En jo siasa gi sirikal gi police gi bunde samoro ok nyal tieke. Alright, erokamano ahinya Ramogi. Mano bende makelo giko mar tilo dhiambo ma kawuono wago mbaka kotenore kod limbe mar jatend piny gwenge ma Nyanza kaachiel kod gik ma bende nyomiyo ng'uro bede kind oganda moko kata moko kuom jotelo ma bende wuok e oganda Luo ka giwacho ni ang'o momiyo sirikal odeko. Yawuot Luo giwacho ni gima duong' en ni winjruok chakore kaka jodak to gima nyalo kelo kwe ahinya kada jodongo mag jok ma okiewo obedo machiegni. Nyinge en George Batielo. Wilberforce Otieno ma oloso kanya Ramogi motegna ahinya kaachiel kod Okindo Juka bende gin ma iketo wang'i kineno Ramogi TV e ratil ma kawuono nyaka kendo Jumapil machielo e ratil machielo. Nyinga en George Batoriti Basani.